Riwruok mar jokuny mwandu manie bwo lowo kata iluongo ni artisanal and small scale miners kod mano mar Kenya Chamber of Miners ywak ni piny owacho pod ojwang'o sekta no. Gidwaro mondo piny owacho chop singo mane omigi. Jojuma ni oler mar wachni. Kata bed ni piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka koro lando okenge magikawo mar bero sekta mar kunyo mwandu ma e bwo lowo ma oting'o mula. Jokuny mwandu ma e bwo lowo matinde piny Kenya wacho ni onge lokruok magineno. Riwruok no mar jokuny mwandu mantie bwo lowo matindo e Kenya mangima kaachiel kod mano ma Council of Chambers of Mine wacho ni piny owacho dagi yango jokuny mwandu ma e bwo lowo matindo. Isingonwa ni gima kama dhi timore to kwachako mondo koro walow wayudo ka ok gin gik ma chopo kodwa tich ma wadwa ni mondo wati. As an industry, we are concerned that industry is at its lowest. It is at its lowest because the voice of the miner, the voice of the player in the industry is not being heard. Patrick Kanyoro benja koma ruok no mar Kenya Chamber of Mines wacho ni onge mar chike makare matayo chigo mag kunyo mwandu ma e bwo lowo kod re mar piny owacho e timo gigo madwarore pod thiro sekta ni. We note, with maximum disappointment that there seems to be a conflict and these government bodies are not working together, and therefore that has killed our industry. There was a gazette notice last year that put in a list of about 14 strategic minerals. We are concerned first that that list is not professional in its formulation because we see some gaps. Kanyoro wacho ni chik ma piny owacho bende koro birogo mawacho ni ng'ama koro uso mwandu ma e bwo lowo kaka mula nyaka bed kod lesen be koro thiro sekta ni. In our considered opinion, again that is a process taken for administrative reasons without asking us as the stakeholders what it means. And this is being used discriminatory where some of us have done our work, we are now completely unable to move our minerals because then we need a movement permit. Jokuny mwandu ma e bwo lowo matindo wach ni bedo ni gionge kod lesen kaka chik dwaro emosithiro dongruok e sekta ni. Jakom ma jokuny mwandu mantie bwo lowo matinde Kenya mangima Dano Dida wach ni chenro mar miyo jokuny mula lesen ombemore piny. Odida wacho ni mbui mone ogindike ma ong'ere kaka mining cadastre ok ginyal donjo kata bed ni piny owacho kono gine gindikre ka okalo kuom mbui no eka giyud lesen. To gima nodhierowa ni ka gitemo mondo gi apply giket application maggi to giyudo ka kendo space manyo wenegi thuolo mondo koro gitimie application ni kendo osechako kawo gi jok moko ma bende kanyo watemo nono wayudo ka moko kuomgi mana jo China. Giywak ni kembe madongo mamoko kuomgi mago mokuoge e piny Kenya ema kod dewo kod piny owacho. Dwaro nitiere mondo lokruok oketi e chike matayo sekta mar mwandu mantie bwo lowo e pacho kae. Kendo wagombo ni mondo pachwa mane wachiwo go eko odhi otkaw kendo odhi oti mondo chieng' ma act kata chik ma koro wuok ma obedo reviewed oyudre ni weche waduto mane waparo kaka jokuny mula matindo tindo obedo captured. We are making a very passionate appeal that we get the Mineral Rights Authority, which is contained in that bill, and the Mineral Rights Tribunal. There needs to be some certainty, there needs to be some predictability in the industry. Jokanyo mantie sekta ni mar mwandu mantie bwo lowo kaka mula dwaro mondo jatend piny Kenya kolos romo kodgi mondo gipor wach e yore makare mar bero sekta ni. Jojuma, Ramogi TV, Migori.